mari mar Rameny County ochako dowo kendo tielo machielo kendo nyadende Pamela Awuor Oyo live ogo kode mbaka manyi wachi niri mar manyo kom niri mar MCA ma Migosi. Yes, yude kado nikech en kom niri mathoth ne ok gitoro yudo thuolo mar go mbaka e TV kachiel kod Nyakalondo. Mane momiyo Lolwe TV wacho ni wan nyaka wadhi piny kama japiny nitiere chande kuma jatelo mantiere piny mogik nitiere mar mondo wakel gi malo migi thuolo mar goyo kodi mbaka nikech gini en marwa Lolwe TV. Nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa idhi nade? Adhi maber Haron. Amor mane nyaka nogo kodi mbaka ndalo mang'eny mokalo. Erokamano. Odiochieng' teri maber? Wadhi maber, wachiew maber. Nyasaye oritowa kendo amor mar bire nam Lolwe ka. Haron amor gi nam Lolwe nikech gimiyo ji weche mathoth mopondo ma ji okia. Koro dhiuru adhiya mbele gi tijni. Tijni ber yawo wang' ji kendo golo dok e it ji. Erokamano. Migosi dhi nade? Migosi ka dhi nade? Migosi ber. Kendo awe Migosi kanyo ka Migosi ochiek ne mama. Migosi ochiek bor. Migosi dwaro mama. Yes. Migosi osetelne gi chuo. Yes. To jo Migosi wacho ni tich pok otimore negi maber kaka chuo osebedo katelo negi. Koro chuny gi dwaro ni wang' nigi miye mama mondo gine kaka mama tiyo. Kaka an ing'e ni an ng'ama onyuol e siasa. 2013 ODM notimo na ng'uono kendo no nominata. 2017 nachung'. To gik moko notimore mane ok beyo. Koro ne ok adhi e assembly. Koro jo Migosi owacho ni gima no kiyudo 2017 cha waduoko nigo 2022. Koro mane gima jo Migosi wacho chien kanyo. Adhi biro mbele mondo mi winya ntago manotimo 2017 nieri momiyo nokichopo karga lakini kapok abiro manero. Thuolo mokalo kana go kodi mbaka ne unji mang'eny ahinya manochung' e Migosi. Akia ni pod ging'eny kamanero koso jomoko sewe ng'wech? Ji to pod ochung'. Pod ging'eny. Yes. Kendo pod gichung' to kang'e ni ji adi manyicho twe pesa. Anto nyicha sedhi atwe pesa na. Yes. Koro pesa di managon? Mine ne gola 25,000. Yes. Chwo ne gola 50,000. Koro mane kaka ni ji chulo pesa. Mano pesa manyaka dhi chuli e party manyiso ni iwuok imanyo ginieri. Okay. Mano pesa manyaka itere party manyiso ni in gi interest e gini. Nikech nono to ji nyalo bokora abuka wuoka. Gini kelo penjo moro Mheshimiwa ni to ang'o miyo dhano chung' mang'eny kama iri? Ang'o miyo kwa Migosi ni dhano bire mang'eny kama iri? Migosi ka dhano bire mathoth. Yes. Wan bende wachno chandowa. Nikech aneno ka jomoko pod manyo nyaka udi ni dwa chung' Migosi. Ok ang'e ni gap mane magineno. Manyo udi nade? Manyo udi nade? Mondo bi odak kanyo. Mondo bi chung'. En ng'ama ok odak ga Migosi lakini obiro dak Migosi. Mano mondo many kom. Mondo many kom. Madam Pamela. Koro ok ang'e ni mar Migosi ni chodhore malich machalo nade. Ok ang'e ni mar Migosi ni chodhore malich machalo nade. Ma jomoko nyaka kuond manyicha gidake. Ka gimanyo ot ni gibi gidag Migosi. Yes. Mondo gichung' Migosi. Jomoko bende nosedar moa Migosi. Koro sama ne siasa biro ni gichak giduog ni gidwa chung' Migosi. Koro ok ang'eyo ni tang'o matimore. Aparo ni nitie gap moro manyicha gineno kata fuok moro nyicha nitie momiyo koro gini timore. In bende wanyalo penji ni ang'o miyo kari chung'? Iseneno fuok moro koso ineno gap moro nikech en achiel kuom joma ng'eny mochung' gi eki Mheshimiwa. Aneno fuok amos. Haron. Yes. Momiyo achung'. Aneno ka fuok nitie. Aneno ka tich manyicha tiyore kanyo nyicha nitie gi fuok. Aneno ka gik moko to beyo malo. Gavana oketo gik mabeyo manyalo timore kendo inyalo losgo piny. Kendo aneno ka gavana oikore mar loko Kisumu. To Migosi wa ka nyicha aneno ka fuok moro nitie. Koro awacho ni ka fuok nitie kama we adogi mondo achung' mondo atine jopiny. Nikech an to chunya gombo na tine jopiny. Kendo chunya gombo na kel gik mabeyo mondo jopiny onee gik ma mama nyalo kelo. Kaka mama en ng'ama jatich. Kendo mama en ng'ama bank. Makata kikane gimoro. To gino ka ang' iduogo tiyuda yuda. Ok otimre maber. Ok olal. Gima mokano ok nyal lal ne ng'ato. Ok nyal lal ne ng'ato. En fuok mane neno. Ang'o mane ng'e wacho ni oyo ma iten fuok ma ero nego bedo maloso. Haron kanyalo wacho ni agenda ma an go. Agenda no address fuok mane nitie. Ka wacho na agenda na namba 1. Ei Migosi ka mine nitie mag Johanda Swekra.
Ei migosi ka nitiere yudhe mane otieko sikul ma gombo ni mondo yude kamoro mane gitime gimoro. Ei migosi ka nitie nyithindo madhi sikul ma gombo ni mondo giyude kata basari kata scholarships ma ginyalo dhi godo sikul. To gigi ne aneno ka ok gitimre maber. Scholarship gi ni luoro go wang' ji kendo ni yiero godo ji minyalo mi. To wan duto wan jo Kenya kendo wan duto wan nyithi Kisumu County. An de chunya gombo ni gigi kichiwogi to chiw gi ratiro kendo e lela mondo ji duto mondo yudgi. Maonge ng'amo rem ni ok otim ang'owa, ok oyudo to en ng'amo deserve. Kamano. Isebedo kichiko iti nikech ng'amo osebedo e telo 2013-2017 nogweli e county assembly ma Kisumu. Isebedo ka indire Kisumu kaeri. King'iyo gi wang'i ineno ka en gimoro mane itime ng'eruok ne jomoko ok dwa mi kong'e kosen mana gima samoro bende timore nyaka ward moko bende. Obedo nadi? En mana unique gi ward mari kende koso ward moko bende? Ok ang'eyo mag ward moko. Yes. To an talk specifically for ward ma antie. Aneno ka ywak ng'eny. Jopiny ywak ni ok giyudo gigo e yo moriere. Jopiny ywak ni osuptal ma gin go kanyo onego yare maduong' mondo jomoko, joma nie iye kanyo, nyalo yudo emergency services samoro amora kata gotieno. Kendo obedi gi ambulance manyalo golo ji kanyo katere referral hospital ma en Jaramogi Oginga Odinga. But okelo penjo mondo seche ma isechako ng'iyo mineno ka gima chalo ka gima akwede moro nitiere e kari. Dong' mano nyaka nyisi ni samoro isewuotho ing'injo ward mamoko mokiyo kodno ka gito gin kare. Kondele samoro iwinjo, railway samoro iwinjo, kuna moko bende samoro iwinjo ni to gito gichalo nadi? Kuond moko go aparo ni ywak tine. Yes. To karwa ka to nikech nadak kanyo. Yes. Apa ni gigo winjore na mapiyo piyo. Kendo gin machiegni koda kora winjo weche gigo. Kamano. Nitiro ywak masani koro beti mano gol koda kage umanda ma Homa Bay County Mheshimiwa Gladys Wanga ma itudo koda kage jogi kuma neno ka gima ebuogo ngimagi e kinde mar siasa molocho tane jogi koma mine en adiri ni katika ka unado pek mo campaign koso en mana gimoro manyacho ni oyo en ywak mar mheshimiwa achiel mano se ywak nieri omulo mine te koso mana moko kumgi. Nyaka na chak campaign migosi to pok aneno ng'ama obuogo ngimana. An nyaka na chak campaign migosi ase campaign freely. Pok aneno ng'ama obuogo ngimana. Ok ang'eyo nikech jogi gombo ni monda mama obed kanyo. Aneno ka yudhe ma kanyo kata joma ni kanyo gisira ni chunga motegno wan bang'i. Chunga motegno wan bang'i, wadwaro loch mar mama e wang'ni. Migosi ka. Mageni magi offer ma kumoro mana ma dhie jogo chung kodi. Jogo chung koda. Okay. Campaign chalo nade? Tiri jomoko macho ni oyo manya kom niri mar MCN samoro koda gik moko mathoth ahinya. Campaign chalo nade e ground mheshimiwa? Jopiny mor. Gima moro jopiny moloyo gik moko te. Yes. Ni baba dhi bedo president. Wach ni moro jopiny. Kendo jothurwa gombo odiochieng'no mondo chopi. Mondo gine chieng' ma baba bedo president. Koro campaign ji gombo winjo wach moriere. Nikech ging'e ni baba jatich, gabana bedo ikore mar tich. Koro piny ka. Yes. Be gin gi ng'ama dhi tiyo negi. Aneno ka gino chando jopiny. Ni to ng'ama waketo piny ka. Bende nyaka ikre ne tich kaka joma ni malo go. Kamano. Man penjo mibende nyaka penjo mheshimiwa. Iwacho ni jopiny penye to ng'ama iketo piny kae bende nyalo dhi tiyo maber kaka jok man malo. Inyalo dhi tiyo maber? Adhi tiyo maber. Ang'o mila dhi timo ne jogi? Mokwongo, mine kod yudhe. Agenda na number 1. Wacho ni pesa mkononi. Adhi kelo training mag mine. Mapuonjo gi kaka itimo ohala. Kaka ginyalo register kembe. Kaka ginyalo yudo loans. Kaka ginyalo keto papers gi in order. Mondo giyud kaka ginyalo konyore. Kendo kaka inyalo konygi from other organizations other than the county. Ka gigamore gi kembe moko ma oko kata mag non-governmental mondo jopiny oyud kaka ginyalo konyore.
okelo penjo moro machima seche miwacho ni idwa dhi nitiere yuto midwa dhi ting'o malo iket pesa e lwedo kaachiel koda ka gikelo kembe. Gin kembe mage nikech wang'eyo ni mondo mi kata mana kaunti kende makele kambi achiel en pesa double. Iwacho gik minyalo timo koso en mana moro ji kisiasa? Ok amor ji kisiasa. Dong ineno ka jowagi ka gidwaro tich tiyudo ni gionge gi grades moko. Kambi gionge gi kambi ma right manyalo miyo migi tijno. Koro miyo jowa bedo limited. Koro nitie yo minyalo konygo jowagi mondo gi register kembe ma right. Mondo ka koro land gik moko to gin candidates ma right ma ok nyal tamgi tich ni gini iongego, gini pok iyudo, gini onego imany. Koro magi gik ma awacho ni mondo jothurwa wadhi konyo mondo gibed gi gik ma right. Ma kata koland gimoro to they are able to get a tender. Kata koland gimoro ni tero ka, idwaro ni ibed gi klas ma kama, ibed gi barua ni CRB, ibed gi gik mopogore opogore. Koro wapuonjogi ni keturu papers in order. Ma ka koro idhi dwaro gimoro tiyude mayot. Ok ibed gi bottleneck moro matami yudo gino mondo tijni odhi mbele. But mheshimiwa wayiere kodi bende ni adieri makende ok ochuno ni nyaka ichung' eka itim moko kuom gik miwacho gi eki. Nitiere gik moko minyalo chako timo chon kata ka puonj jogi eki sero mondo mi gik moko timre. Ok ochuno ni nyaka ichung' eka itim ne jogi eki magi. Aron gigi watimo kata sani. Yes. Kapok wachung'. Watimo gi kata sani, wabede grube mopogore opogore. Wapuonjo gi table banking, wapuonjo gi how they can secure loans e banks gi, how they can secure small loans, and gi kaka ginyalo kano pesa gi mondo gibed gi arrangement gi papers ma right. Ma ging'iyo ni pesa kana ayudo kama e kama kete. Koro ibedo gi statement ma kidwaro gimoro tidhi yude mayot. Mago gik mwapuonjo kata sani. Gik machalo school fees gi wasewuoyo gi joma opogore opogore. Kaka ndalo moko nyicha wuoyo gi non-governmental organization moro. Nokonya kuom nyithindo ma vulnerable. Manomiya pesa machulo negi go fees. Gigo watimo gi kata sani. Nikech ok inyal wuok awuoka from the blues. Yes. Nabiro chung'. Tikia ni dhi nyono kanye. Tidhi chako nang'o. Wasetimo gigi. Ngero ni sembe ipimo kod nyama yare mondo mwaduogi seche ma ok yweyo mar diere. Mokwongo seche miwacho ni chung'ire ang'o misetimo mopogore ma jogi nyalo wacho ni oyo. Adieri mama Pamela to osetimo no maeri ber mar mondo mi omiye kom ni omed dhi godo mbele. Kaachiel to koda ka gi pati mar odiem dwaro mondo mi ugo mbaka dhano mondo mi olosi. Ineno nade? Be nyalo loso kod jowetegi mochung' godo gi eki mar mondo mi uket kanyakla achiel to ka ok yudo tiket to tibiro dhi kare kanyakla achiel kod moko mathoth chino mari mar Rameny County and Haron Otieno. Machiegni chenro mari mar Rameny County lo mar ariyo, Mheshimiwa Pamela
Awuor Oyoo live tipo ni migena ahinya tipo Malolo TV to nikech wago mbaka weche gi kimo mulo japiny en kom nero mathoth oganda osebedo kojwang'e jomoko jomoko komiye mahino monego bed ni miye kata kamano wan wang'iye mopogore nikech en kama japiny ka piny ochiew gokinyi to kwongo neno man machiegni kode kom niri mar MCA mane momiyo wageto mondo wabwa kele gi tenjo komanyo kobi go kod mbaka no migi thuolo mar pimo ni legi kuma gin godo ne loko ngimani kaachiel kod ngima japiny machielo. Nyinga en Harold Otieno. Aweyo ka penje ni sembe ipimo kod nyamese miwuok mimanyo kom niri. Bende nitiere gimoro misetimo mokalo chien minyalo wacho ni inyalo chuoyo koki? Aaron. Yes. An chien kanyo nasemanyo kaka imiyo nyithindo basari. Yes. Ne wasemiyo nyithindo basari mowuok e sirikal kata mok owuok e sirikal mowuok from other places. Kendo wasepuonjogo nyithindo ma nyithindo moko nie university, moko bende osetieko. Mar ariyo wasetimo ne nyithindo manyiri mentorship mondo wapuonjgi kaka ginyalo ritore kendo kaka ginyalo dak e piny gi kaka ginyalo yudo konyruok from other places. Mano wasetimo gi Linda Kesho motelne gi Mama Aida Odinga ma waneno ka nyithindo gombo joma wuok kodgi. Chien kanyo nyicha wayudo ka nyithindo nigi dropouts mang'eny mag teenage pregnancy. Nyicha wachoko nyithindo kendo wawuoyo kodgi mondo gi focus on education. Makech mane gima dhi konyogi kiny. Wasetemo kata gi mine bende mantiere groups matindo tindogi mondo wawuo kodgi wapimnegi kaka it is important ni mondo gitim gigegi in a structured way manyalo miyo gibedo gi development in future. Okay, ukelo penjo moro mashimo seche ma walose timo gik moko manyalo bedo mbele kata mana in future niri. Oduogo e un jok mochungi eki. Ng'ato an kod lek mare. To ka uwuok mang'eny to nyalo ketho legi eki ma samoro ugeto machwalo mbele. Be unyalo bedo piny mondo ugo mbaka mwashi ni uyiero kod consensus walo ng'ane mondo mi odhi? E piny ni Aaron, onge gima ok nyalre. Gik moko duto nyalore. Yes. Gik moko duto nyalore, onge gima ok nyalre. Kata consensus no nyalore anyala. To consensus ni, kata ka watime, it must be based on something. Kata ka koro wabed piny wawinjore gi ng'ato. Donge nyaka wawinjre ni yawa. Gini osechekwa. Moyudi ni ng'ane to ni malo. Ng'ane ini diere. Ng'ane to ni piny. Koro wan kaka wachung ji mang'eny gi. Dwa bed piny nade mondo wawinjre ni to ka ng'ane ni malo bende joma ni piny gi nyalo wene jowadgi mondo ng'ane odhi oter lekni mbele nikech piny ok ndiko cham, piny ok orumo kawuono, pod 2027 nitie. Jomoko nyalo tiyo higni 5, unyalo bedo gi arrangement uwene jowadu. Inyalo yie mar wene ng'ato kwayo mondo mi we. Ka opinion polo kogoli ni malo. Ko opinion polo kogola ni an malo? Agawe. Sani riwo di mchane wach ni ginyalo biro chwako timo direct nomination mano juma ni eri. Ineno nade? An aonge gi wach. Nikech ODM ok nyal bokore aboka ni wadhi timo direct nomination. Gibase on some facts. Gibase on some facts kata groundwork magisetimo. Magineno ni wasedhi e ground ni. Wayudo ni ng'ane to jopiny ohero. Koro ka gimiyi direct nomination based on fact. Kata ka jopiny biro dhaw. Nikech ka dier jopiny oheri adier. An aneno ka jopiny ok bi dhaw. Ka they have based it on a fact. Mang'e ni ODM tok nyal bokore aboka ni gitimo gimoro maonge basis magitime godo. Isebedo kiywak ni nomae hik 2017. Ani wacho elela ni gik moko nokodhi kare. Kendo sani eri wacho ni ODM nyaka base mana gik moko facts ok nyawe gik moko moko dhi kare. Ang'o miyo kod double standard? Aonge double standard. Nikech gik moko kotimore sani. Donge kichak itime kendo titime kiselose. Yes. An gadieri ni ODM oseloso gigegi maber. Kendo gidhi timo gigegi maber. Mopogore gi kaka ne gitime 2017. Ang'e ni giseikore kendo gidhi timo gima kare madhi moro wang' jopiny. Duoko mar koso wuoyo in gi chir ni ODM dhi timo nomination mar thuolo kendo ratiro ni An gi chir. Okay.
ana gichir ni ODM dhi timo nomination man thuolo kendo mar atiro ni e mano pacha mano paro mocho kod nyadendi Pamela Awuor bende manyo kom niri mar migosi kaka MCA mare na nyisi kendo pod anwayo ni en kom manyaka waketi maino nikech en ema ka japiny piny ochiew gokinyi en kom ma japiny kuongo neno seche ma japiny chopo e ot kadhi nindo en kom ma japiny neno mogik bedo member mar county assembly en kom manyaka waketi maino live chendo mari mar Rameny County. Mheshimiwa, wang'eyo migosi Victor Rogers mosebedo katiyo migosi scorecard mari ipete ratil nono nyaka pari nyalo kete kanye below 5. Okay, gimotimo Nitie motimo. yes To according to scorecard mara, anya kete below 5. kare adiwa wuon 4. iwacho mano nikech ichungi lero kode kosimacho iwacho mano nikech ok otiyo Aro ning'e ni an ng'ama ja Kristo. yes Kendo ahero wacho adieri. Koro an to kaneno weche mag sewage pod aneno ka rach. Weche mag sanitation pod rach. Weche mag basari nok otimore ratiro. yes Weche mag security pod nitie problem. Koro weche mag ohelini nikech naneno kokel pesa mane imiyo jopiny, mane imiyo groups mag ohala. Ayudo ka joma noyudo tin. Koro the scorecard anyalo kete 4/10. seche miwacho ni scorecard mar Victor Rogers en 4/10 nikech gik moko halo komulo weche mag sewage ok ong'eyo weche mag yore gi ngima dhano ok ong'eyo to in bende e manifesto mari kata agenda magi midwa mulo onge kamiloso wach mar sewage onge wach kamiwache wacho hala to wacho kachifra giketo pesa lwet japiny bende eno ka in ema samoro mari nyalo bedo marach mogik Agenda na number 4 yes en sanitation and water. maen gima nisemulo Mano nasemulo. maen gima dhi yaro Mano gima nyicha identify. yes Ma yudo ni kadhi Sigalagala. yes Mon manyo cho. yes Chonge. Sigalagala ni kanye Eh? Chikamino ni Sigalagala wuodi ka Nitie. Okay. Mon manyo cho. yes Kaka ng'ama mama en ng'ama nyaka bed ng'ama ler yawa. Donge chogi pito nyaka bed machiegni kode. yes Mago gik man gi agenda. awinji Ni gigo nyaka wadhi waketi. Kwadok ajejo. yes Kamiluongo na njejo. yes Mon manyo cho, manyo pi. Koro magi gik ma important. yes Magin part of life. Ma nyaka ng'ato bedgo. Koro magi gik ma Nyasaye identify Aaron. Ni gigi nyaka bede ward. Mondo jothuru odak gi ngima. kopogore kod gigo mane Mheshimiwa Victor Rogers ni ok otimo ang'o kendo machando jo migosi ahinya ma ng'ata ng'ata ma migosi kono oyo mairi to kwayudo jatelo manyalo thiedho nwa to an makare Gima chando jo migosi ahinya en security. We need more lighting. awinji We need more lighting mondo mon owuotha ka gin thuolo. Kata ka giyayo anda swekra, yes tidhi e ot, iwuotha ki jachir. We need to improve on community policy. yes Mondo waket migosi into zones ma ji ong'ere. Ka nitie ng'at machachi kindu, to dongo luonga polis to wacho ni gimoro waneno kama ok timre maber. yes yes To donge gik moko losore alosa. Mondo wagoye mbaka e mago. Weche mag siwa. Aparo ni kobedo addressed, to migosi nyalo bedo kama bere moloyo. ni kamera nitiere gimoro ma samoro ka penj tigeto mar uno miwache Ka weche mag siwa obedo addressed, aneno ka migosi nyalo bedo kama bere moloyo. Nikech ka koth ochwe migosi, ka koth oyudi oko, mondo ang' ichope odi molok idak migosi ma piny kocha, kata idak e yo Sigalagala. Aparo ni weche mag siwa wadhi tiye kabisa, mondo migosi obed kama ber. Kamano. mithuolo maloso gi joma mine tire miyo maneni sanire mantiere migosi samoro nogo kura samoro kore kodho gotelo mokwongo niri ni kamera nitiere Mheshimiwa Akwayo joma mine, kendo akwayo joma yudhe, ni an ga vision for you people. Miyauru kura mondo usekiwa your future. Wadhi timo tich maber, tich maler, wadhi pogo basari maratiro, kendo wadhi kelo gik mabeyo marito ngimawa kendo medowa ndalo. Nyasaye mondo bed kodu. jomoti jomatindo maneni kantiere migosi Joma dongo
kata nyithindo matindo, wagombo ni ngimau mondo obed maber. Wagombo ni ka udonjo kata e osiptal Migosi, en kama oluok maler, ma ka ji odhiye, tiyudo ngima kata kapok othiedhi. Kendo gik moko duto aneno kosekel nyaka generator, osekel nyaka ultrasound Migosi. Aneno ka gik moko timore maber, kendo dhi medo timore maber moloyo kanyo. Erokamano. Tieno maber, good luck. Ng'amo ng'eyo, samoro in mibet kodi kani, biro chamo kaka MC madhi donje tich. Kamano. Okwen hai maber. Erokamano. Tieno maber, wachopo giko mar chenro mari mar Rameny County, nyinga en Haron Otieno. Wachako dogwa time chieng' machielo, nikech ok ing'eyo koda samoro in MC matiyo mabiro keli ka kata seche moko in ng'ani ramanyo community, nikech wan kombe duto te mag siasa, kombe duto te mag telo gin kombe manyaka ketie maino. Mana kaka kom ker, idwano mondo mi ker onyis jopiny gine motimo ne Kenya mangima, kaka MCA mari bende nyaka waket piny ka wapenje mondo nyisi gige motimo. Nikech jachul osuru en ng'at achiel machulo ne kom mar ker cha, machulo ne kom mar MCA, machulo ne kom mar governor, senator, kaachiel kod kom mar woman rep to kod MP. Ma emachopa giko machero niri. Erokamano ne Zerubabel manitiere kamera mokwongo kod mar ariyo, senior producer mar chenro mari mar Rameny County. Kao kamano, asante sana mheshimiwa, iwere kuom loso thuolo mari mar mondo bibi kaere. Nyinga en Haron Otieno, oriti ibede utieno maber. Erokamano.